Ni weche tuke joloch nyadiboro mar lig maduong' mar tuke mag chess e pacho ka KCB Chess Club ochako makare lig mar season 2024-25 ka nyaka sani pok ologi e tuke 9 kendo gintiere thuolo mokwongo e chung' mar timbe mag tugono. Jobengi ma KCB go motelnegi kod kocha Benjamin Magana nodhi nyime gi loch tok loyo klab mar Nairobi Chess Academy points 4.5 kuom 0.5 kapok giwuok amodhi 2.5 2.5 gi klab mar Equity Bank. Klab no mosebedo ka chandogi kuom kinde e lig chieng' ngeso KCB noloyo Nairobi Chess Academy 4.5 kuom 0.5. Tukego biro dhi nyime odira mabiro. We started leading the league, and we had quite a big gap between us and second place. And we won the first game against Nacha, who've given us a lot of trouble in the past few years. And we just drew our rivals, Equity Chess Club, and we managed to maintain